Warwaki ni machiegni nyakwara moge jwange chenro makawuono mar ohala gi mwandu. Ma en chenro mamedo koloni yore mopogore opogore kaka inyalo chako ohala kendo tayo yo makare. Machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Jakora moge jwange mesa mar ohala gi mwandu jumane warango ohala no mano mar rech mimako kawuok Sindo Mwalo e yor manyasani. Kato bang'e ilosogi kendo moko ikeyo nyaka e pinje maoko. Margi miluongo ni Global Tilapia. Jogi nochako ohala gi e yo machal nade. Kawuono wagoyo mbaka kod Sherry Lawino Uma. Makonowa kaka mine ochakre kendo kaka itaye e yo makare. Matinende gigolo mwandu mopogore opogore. Moting'o nitiere fish balls, mantiere kae, nitiere fish fillets, kachiel koda kama moko mabende giloso kaka yorno mar medo ndhadhu. Kata value addition rech mabende giuso kendo gitere chirni mopogore opogore. Wawinjgi ane kaka ne gichako ohala kendo siso magiyudo e timo tich machalo kama. An gi nyinga iluonga ni Sherry Lawino Uma. Atiyo e Global Tilapia. Wan watimo ohala mar uso rech, wapidho rech kasto wauso. Nochako uso ohala higa mar 2021 nyaka sani pod wadhigo mbele. Ka nochako ohala ni nwang'iyo jogo madwaro jochiemo. Ohala rech ne tin, koro nwachako ohala ni mondo ji mang'eny oyud rech mondo chak chiemo. Wachako gi fingerlings, wagologi kasto waketogi e cages wa ma yudore Homa Bay, Mbita. Wapidhogi gi chiemo mopuodhi, kasto wan wapidhogi ka gibedo ready mar chiemo to waterogi e chichni wa oko. Gimomiyo rech wani opogore gi moko nikech rech ni wan mwapidhogi, wamiyogi chiemo mowinjore. Moko gi wakia kuma kaka ji opidhogi, wan to marwa wapidho gi chiemo mowinjore. Chako ohala, kichako nyaka ing'e position ma idhi keto e cages magi e nam kacha. Kasto nyaka ing'e chiemo ma rech ni dwani imigi. Kasto kaka okethore piyo kosebedo ready, nikech nyaka igolgi from one step to another, nyaka ibed ni in gi cages moromo. Kasto nyaka ibed gi refrigerator truck ma kisegolo rech to iketo mondo transport gi from ka igologi e nam nyaka e Nairobi ka. Challenges mwapitia en kaka ji mang'eny uso rech. Samoro nyabedo ni wan gi rech mang'eny ka to pok wayudo market maber mawateri. Another challenge en ni rech en gima kethore piyo. Nyaka ikete e ice, nyaka bed ni truck no run mondo bed mang'ich. Bedo mar kambi ni ber omiyowa wang' joma ng'eny wayudo tije. Ji mang'eny, families mang'eny yudo konyruok koluwore gi kampuni ni. Wan ji maromo 200 gi wiye. Wan gi driver madhi omo rech. Kasto kobiro to wan gi this production area. Wan gi security, jok macheko ka truck no obedo sealed, poko yaw. Wan gi jok ma loso nwa rech kako winjore kosebiro. Kasto wan gi jok ma manyo chiro oko. Ber mar bedo gi accounts en jakwano ng'iyo kaka pesa madonjo gi kaka utiyo gi pesa. Kokibedo gi account inyalo tiyo gi pesa moloyo kaka pesa donjo. Nyaka ibed gi ng'ama ng'iyo ni pesa di miloso to pesa di mitiyogo. Anyalo mana jiwo jogwa ma dwa chako ohala nikech ohala en lal gi yuto. Kik wang'i side mar ni adhi lal, abed gi luoro mar chako. Kidwa chako ohala
ichako king'eyo gimomiyo ichake gi gimomiyo idwani time. Kaka kambiwani wasetemo kabisa kaka nwachako pogore gi kaka wantie sani koro kaka igani wapango tero rech wa USA. Koro wadwani kaka nyingwa wacho ni global, wadwa dhi pinje mopogore opogore. E utende moko mopogore opogore bende wause, to wan be nyaka gi dukni wa matindo tindo ma bende wause. Wachakwa uso ne gama masamaki mon makao rech to dhi uso e states be wauso negi. Tukendo wan kendo gi online, wan gi nembni wa makigoyo to watimoni timo order to wa deliver. Wan gi fillet, mano rech ma odang' makoro dong' ring'o kende to gol chogo. Wan gi ready to eat, mano rech mwasewang'o kasto wapak maber, mano wacho ni wadhi tero oko cha. Kasto wan gi nuggets, gi fish balls, gi fish fingers. Kinyalo go simbe wagi tiyudo, inyalo goyo mondo wa process ni odani. Inyalo goyo 0768552993 kata 0207655529. Jagwara moga juanga geno ne sigand Global Tilapia jiwi mondo mi chako ohala moro bende kama intiere. Ka wadhi nyime, wadarango sigana machielo mar ohala ma mitimo gi wuod luo mawuok Got Simba, Siaya County. Ma en sigand Bernard Onyango ma bende kaluwore gi siso mare mar puonjo kendo mar neno ni adieri weche mag riembo dhi e yo makare. Mano miyo chako kare mano mar puonjo ji riembo kata driving school. Tinende entiere kod kare mano mar riembo mopuonje ji mopogore opogore. County ma Nairobi kod aluora mare ahinya county ma Kajiado bende en gi lek mar chako ohala machalo kamae mar driving school nyaka e gwenge ma Siaya. Kama wuoke mowacho ni mano dhi bedo mor mare maduong' mokalo. Nochako ohala ni e yo mane? Siso mar timo ohala ni ogolo kure? Chia mare mar ohala nosome kanye? Kaeto bang'e ang'o kono mathoth kotenore kod achiedh nade mantiere ohala kachiel koda kamor ma oyudo. Owinja ne sigand Bernard Onyango e chenro ni mar ohala gi mwandu. Nyinga en Bernard Onyango Pela. Awuok Siaya County, Ugunja constituency, Kabon Got Simba. Nachako ohala ni kaluwore kod tich manatiyo. Naneno ni mondo atime gimoro mopogre kod kaka ne atiyo. Matiene na an japuonj. Kaka nan japuonj ma driving school, naneno ni koro anyalo tema bende atime kivyangu. Koro nochuna mondo amany kaka nyalo manyo pesa moro, nikech nan go pesa matin moromo, but ne ok onya romo mar nyiewo mtoka mondo achak driving school. Koro nawuoyo gosiepna moro kanyo be oelekeza e bank bomeda go pesa banyiewo go mtoka. Kana asenyiewo mtoka achiel, ne pod aonge gi pesa manyalo manyo go office. Koro mane kana gari achiel manan gono ne ema en office mara, ene manen class mara na tingo board mar puonjo ji. Seche go ta endelea gi manyo timo registration mar bedo kod school ma obedo registered. And then one of my friend be nodugo o chip in okonya kanya timo registration. But timo registration bange ayudo office. Kase yudo office nachako gisili. Kase yudo office to I was well to go. Kamano
to kulingana kod kaka ne en tich mang'eyo kendo kaka napuonjo, Nyasaye nokonya ba achopo kama koro nan kod geche ariyo matindo. To ndalogo ne inyalo tim BC, koro nitie joma ne be ne dwaro mondo opuonj gi geche matindo gi geche madongo. Ba chopo kama koro nadwaro gari maduong'. Kana adwaro gari maduong', Nyasaye nokonya ba chopo kama na save pesa matin. Duoga dhi e bank, gimanyo na pesa machielo ba nyiewo go lori. Koro ne an well to go, nanya puonjo lori, anyalo puonjo gari matin. Aduoga chopo kama be koro pikipiki, aduoga manyo kendo pikipiki be kendo be achako puonjo go. Koro ne anya puonjo gari matin, anya puonjo gari madongo, anyalo puonjo pikipiki. Kanyo aendelea mana kamano. Nyasaye nomako lweta. Chopo kama koro lori kana puonjo go ji, aduoga yudo ka koth go ji, joma anya puonjo gari maduong' koth go ji nikech lori onge kod cover body. Chuna ba manyo bus makoro kanya puonjo ji, anya puonjo ji ma onge ni koro koth go gi. Kamano be adhi e bank kendo akwayo manyo loan ba nyiewo go bus. Chopo kama koro nanya puonjo geche duto, geche matindo, geche madongo, nyaka bus be nanya puonjo koro. Gima nyalo advice ng'at ma dwa chako tich mar driving school aswa kod experience masebedo go, en ni nyaka ibed ni ng'eyo tijno. Kama natie mokwongo, noketa kaka receptionist, though naseng'e puonjo, nanya puonjo, to noketa kaka receptionist nikech nitie office manoyaw, tani mana dhi kuro. Koro na chal ka ng'at mana receptionist, anyalo puonjo theory, anyalo puonjo practicals. Koro all departments mag driving school na gin gik mang'eyo. Koro ber ka idwaro yawo driving school, nyaka ibed kod experience. Ok ni chako gima ok ing'eyo. Kech ken gima ok ing'eyo to nyalo bagi. Mondo ibed ng'at manyalo ongoza ji maber kod tiyo gi ji yo makare, en ni nyaka ibed kod jok man focused e tich ma gitiyo. Nimar kapo ni ikawo ng'at mora ma onge kod experience, tikete e tich ma ok onyal tiyo, ok inyal dhi mbele. Koro ne chunaga ni ng'at mora ma adwa ni mondo akete tich, nyaka interviewe, kasetimo na interview, koka anyalo bedo gi thuolo mar miye tijno, nikech ang'e no botaye yo makare due to experience mentiere kodo. An kod staffs 14, to iwi staffs 14, ng'ato ka ng'ato kod tije. Nitie secretaries mag office, an kod manager mara, kaluwore kod an kaka director. Atimoga mondo adhi kamoro amora kupitia kod manager mara, wang'iyo in all branches, wang'iyo ni mane dhi kama, madhi kama, then chopo kama koro waketo kama achiel mwisho wa mwezi, to waneno ni watiyo tich kama dweni wan go wanafunzi marom kama, moromo dhi e penj, osedhi e penj. Koka kanyo waketo kama achiel, to waneno ni expenses magi watiyo gima, then waduogo yudo ni gima matin mwayudo en kama, then okay, we are just well to go. Sani an kod branches 4, in Nairobi kan branches 3, and then Kajiado County, Kamoni, Isinya, be an kod branch moro. To be alamo Nyasaye, very soon abro move to another county machielo, aswa Luo land marwa. Ase bedo kod challenge sana ni kama wuoke
okasebedo gi branch to asebedo kipenja manyasaye koyie machiegni abro dhi county mae Siaya. Joluro hola but ka in ng'at ma in focused e timo gima idwa ni tim to hola ber nikech an kuom tijani onge chieng' mabedo ga maonge hola nikech onge chieng' manyalo kano pesa barom kiwango ma nyiewo mtoka nikech biashara ni en biashara ma ng'ato nyaka bed gi mtoka to mtoka ok en pesa matin, en pesa mang'eny. Koro an hola emo gimose konya bachopo kama chopeni. Ikawo hola i make sure ni ichulo gi wakati ma dwarre. Ani nyalo yuda namba mar sim 0721 755 126. Kuom sigeni ariyo mokwongo Nyakuramo gi Jwang' en geno mara ni somo gimoro achiel kata ariyo mantiere iye kanyo. En kinde mwaka hiyo masani ka waduogo kod ja ohala mar Juma. Kik idhi mabor. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma ze najichwadi tu nyiseche mag thum mane oda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Ole ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jathomo nyargi koro nobimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gene chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Machiegni kendo Nyakuramo gi Jwang' e chenro ma kawuono mar ohala gi mwandu kendo en mor mara ni pod ikete karka e chenro ni arne wachaki nyaka sani kendo mar mondo mimiwa paro mopogore opogore e chenro ni mar ohala gi mwandu ornwa ote machuok kala SMS line wa ma en 30600 kata mbui mar Facebook kod YouTube kama wantiere live achiel kachiel odhiambo ma kawuono. Mani miwa paro kachiel koda ka gigo ma in godo manyalo miyo chenro wa obed bedo maber moloyo. Nyakuramo gi Jwang' e mesa mar ohala gi mwandu ja ohala marwa mar Juma warango wuon Oduya Fabricators mano Silvanus Omondi. Silvanus Omondi osetimo ohala ni kuom higni mohewo 10 nyaka sani. Kawuono oyudo mor e yo machal nade ka dipono ndiko jok moko men adier ni ondiko ma nyaka sani nyalo keto chiemo e mesa kalure kod tich mano mag loso chumbe kod gigo mag chumbe mitimo e kaunti ma Nairobi kae kar dak ma Kariobangi. Kendo kawuono wayudo thuolo mar winjo sigande ni mar Silvanus Omondi e ja ohala mar Juma. Koro an nyinga iluongo ni Silvanus Omondi to an wuon Oduya Fabricators. Tijni nachake
kana wuok e skul e klas 8 tabire piny Nairobi kata achake. Koro kana achako tijni to nachake 2016. Kana achake 2016 koro wasedach kode nyaka e thuolo ma kawuono ni. Nawuok mondo mi adhi ati kana apuonjra tich to nadhi Moharata Pusho Mill. Ima nadhi mondo apuonjra tich koro. Kana adhi Moharata Pusho Mill apuonjra tich to joka nowachona ni nyaka bed kod ID. To nadhi kapod aonge ID nikech tijni achako kapod an kod higni 17. Koro pok nakawo ID. Koro nochuna mondo akaw ID mar brother na mondo achak tiyogo. Koro kana achako tiyo kod ID mar brother na miluongo ni Joseph Duor. Koro Duor Joseph kana kinde mana tiyo wuon tich nohera kabisa. Koro nomiya kamoro mondo mi kura tiye kana seng'e tich. Koro kanye mana andiko ni Uduya ni tich mane wati kod kanye ne iluongo ni Uduya. Kanye mana andiko ni Uduya. Koro kana achako kanye ni Uduya. Koro Uduya ni mane odhi ong'ere. Koro kana tiye koloso gimoro kapod an kamorata nandiko Uduya Fabricators. Another one from Uduya Fabricators. Koro kamane ka nying mar Uduya no chakre. Na achako go ohala mar dho udi gi dirisni. Nikech mane dik mana go puonjra. Koro kana achako loso dho udi gi dirisni to nanwango challenges mang'eny. Jomoko natine gi jomoko na ek chula. Iting'o gik moko supply site. Isochopo site kamutiye. Tinwango ka ng'ato teri kama dhano ok chuli. Ma yaw nyaka tich mokwongo 2012 katiyo piny mwalo nene kacha katiyo piny mwalo Uspalof. But noyuda ka seng'e tijni to dhudi bende nang'eyo loso nikech nasepuonjra. Koro ne aonge kod pesa mang'eny mananyalo loso go display. Koro nachako gi dhudi mag dirisni wala ma dhudi gi dirisni. Koro halano kane watiye jomoko ok chulwa changamoto betie. Koro nochuno mondo halano opudh. Tijni mondo mi ichake namba achiel gima dware tijwani en ne nyakibed ni gimidwaro timono ini wuon tijno ing'eyo. Nikech tijni koking'eyo to en kod changamoto. Ibo nwang'o ni inyalo yawe to ithuolo miyawe to ini wuon okielewa ineno ini wuon okielewa koro biro chuni mondo iket funde. Koro wan kod gik moko koro kaka mabati nikech dware ni masindi ni kwachako gere koro ka korego ni to quotation mare iseng'eyo no biro go motani biro bedo pesa di, material ni biro gergo ni biro bedo pesa di, gik moko ka let chongo shaft go biro bedo pesa di. Mano kende gima dware kar kane gono ben tijno ino kode ko kata ko ni wono kitiye lakini ing'eyo ni gino kotiye kata kionge to nyalo bedo onyalo wat pesa marom nade. Koro thuolo mokwongo ne wabiro to wabet to warito customer ni customer mwanga kalo wango bio nyiew masinde ama customer mwanga kalo wango bio nyiew mold malo soge to ne wa suffer a lot nikech wango ka customer biro to nitiere competition e tijwani. Koro sache ma ne wabiro kod wach mar buini mondo koro wause kore social media. Koro sama ne wachako uso social media to koro watiyo kod Facebook, WhatsApp kod Twitter. To watiyo nyaka YouTube. Koro wakete kamora mora. Koro kochuno wahinya nyaka wakete yedho ndara kama kila ng'ato kakala to goye wang'e. Koro wan watiyo tiya kar kae to customers wok pinje kaka Kisumu, wok kila mahali, wok Mombasa. Jomoko be ok bi kate workshop waka. Dhano jomoko kosenene kamano to girango website marwa. Magi nwang'o ni website no link ma website ne website matiyo. To ng'ato ora pesa ng'ato ora 1,100 ng'ato 1,500 kelna mwandu kama to wan waketo mane parcel titero ni to mondo mi achung' kuom higni gima kochopo mwaka mabiro tan kod higni 10 ohala ni chaka keto ohala nitie gik mohala oluoro kendo nitie gik mohala ok dwar. Mokwongo ohala ok dwar ng'at ma konwang'o pesa ka customer biro ma customer ni pesa mare to ini nano pesa no kini tich ma customer ni kore mabiro chuni mondo koro ichak loso ni customer gik moko ma underage. Koro mane gima ketho ohala. Wan kod substandard job. Substandard job en ni ng'ato kelo ni pesa ka korego ma iwa uso 1,100 to customer nyalo amini
to biro to nyisi ni era mi deposit mar 70,000 los na orego na biro kawo kora na kawo pesa no ateri skuli maga sama ka settle pesa skuli maga kuro kinyi ka duogo to tama no kura dwa loso rego na customer kacha ko gosi macha ko pundo acha ko gone kona acha ko de kama mai gik mo haluluoro customer chiel no kodhi to wan wa believe no diko customers mo ka biche to okay. Koro namba maro mar tich to en 0798156107 mane ni contact mwatiyo kodo karka kuom ng'at moro man mabor nyalo lowa kokalo kuom namba no kokalo kuom mbui marwa to en Menodia Fabricators waonge kod nyingo moro. Nyakwara moga jwang sigana ka sigana nigi puonj mare. Gino mwasomo kuom sigeni adek mokelo ni kawuono en siso mar timo tich makare ma bang'e kelo ni yuto. Tadieri watieko ka wang'eyo ni ohala nyalo kelo ni mwandu. Agoniro kamano kuom bedo koda odhiambo ma kawuono chenro ni mar ohala gi mwandu. Tuti koda kendo juma manyien ka wamenyo ni ohala machielo wami riekni mopogore opogore ka ginyalo chako gi kendo tayo gi e yo makare. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag ohala gi mwandu. Donje viewsasa.com.